Erokamano Nyakaramogi, jaera mar Ramogi TV, warwaki weche manyien mag migago odiechieng' iri ma kawuono. Ka mokwongo wawinjane mago mawamiyo pek. Jatend migawo mar omenda John Mbadi onyiso IEBC ni nyaka giti mariek gomenda momigi ne tayo yiero. Jopuonjre ka tiegruok ma mawego ywago rochruok mar arita mokwako gwegego nyaka ne wang' tesend obila jumbe 2 mokalo. Spika Jojo Kode olero ni onge ng'ikruok e chenro ma kaunti ma Siaya kata kobedo ni penjo medore e wi kama gavana Orengo nitie. Arwaki ni machiegni nyinga Milton Ochieng' Awuor. Jatend migawo mar omenda John Mbadi okwayo duol mochung' ne tayo yiero pacho ka IEBC mondo otim makare gi pok mar omenda momigi kendo mondo giduok chien nengo mar malo mar bago yiero madundo e kuonde mopogore pacho ka. Olero ni ting' mar bago yiero makamano sani ni malo mokalo. Kara kamano, Mbadi mano ochopo e nyim kamati mar od bura mochung' ne tudruok ma counties olero ni sirikal dhi keto thenge omenda maromo bago yiero ma 2027 ma IEBC dwaro siling gana kata bilion 61 mar bago yiero maduong' ma 2027 kod bilion 1 mar bago yiero madundo. Even IEBC, we are going to ask IEBC questions. There are things that you buy and you don't dispose immediately. Why do you buy them in every electoral cycle? You want new things. Even ballot boxes. These things, even though they looked, who is fighting with them? Why must they be bought every election? So a lot of savings can be realized, and we will realize it, and we will run our elections in 2027 with the time required, and I don't think there will be any hitch. Jatend piny William Ruto nyiso jotelo maketo sirikal tesre mondo wetiyo gi rowere kod jopiny ketho mwandu e seche mang'anyo timore. Kanolose alwora ma Embakasi East kuma nochope neno chenro mag loso apaya, nowacho ni josiasa ma ok sire onge paro mag dongruok. Ojiwo jo Kenya mondo obed gi kwe kendo miye thuolo mar tieko chenro mage. Wengi hawana job. Vijana wengi bado wako kwa dimanga. Ni kweli ama si kweli, my friends? Sasa nimewaeleza kwa miezi mitatu ijayo, kuanzia mwezi ujao tunataka kuongeza vijana wanaofanya kazi kwa affordable housing kutoka vijana 1,300 mpaka vijana 1,600 Kenya mzima, so that vijana wajipatie ajira, wajisimamie, ndio tuhakikisha kwamba kila mtu ako na hali na njia ya kuzalisha ajira na kuwa na kazi yake. Dichuo moro ma hike ni e diere okawo ngimane e yor derruok bang' nego nyathine ma nyako ma jahigni 4 ka olute e kisima e gweng' ma Nyamawaita Chiria e sub-county ma Kuria West. Jatend obila ma Kuria West Ruben Bet oyango masirani kowacho ni obila dhi nyime kod timo nonro. Bet wacho ni gichich ni wuoro noero moseyangi kaka Chacha osebedo kod dang'ni mar paro gino mane nyalo miyo neg nyathine kasto kawo ngimane e yor derruok. Familia ma oyudo midhiero no kotelne kod Maria Chacha wacho ni dichuono nonego nyathine ni kasto dere owuon, kiwacho ni osebedo kod paro madang'ni tok ka minode noringo weye gi nyithindo higa mokalo. Anasema lakini mama, nilisikia mtoto analia. Damu yake ilikimbia kuja kwa kisima. Kwa maana ilikuwa imetolewa hiyo miti yote. Kuingia kwa kisima kuna spiti. Aliingia kabisa, sasa tulikuwa tunamkataza usiingie kwa kisima, hiyo maji ni mengi. Aliingia. Akakanyaga ile miti alikuwa amerusha ndani, alikuwa amerusha hiyo miti ndani. Mtoto ako chini na miti amerusha ndani. Alienda akapeleka hivi mguu, akakanyaga ile mguu ya mtoto. Tukaendelea kupiga nduru. Tambarisikia tunapiga nduru. Na yeye akakimbia akaenda akachinyonga. Huyu ambaye amekufa ni shemeji yangu. Kipindi tangia waachane na mke wake kuanzia mwezi wa 11. Imekuwa tu matatizo kwa watoto. Kwa kipindi kifu tulikuwa tunaona huyo jamaa alikuwa akipita amelewa, lakini alikuwa anaonekana kama ako na msongo wa mawazo, stress nyingi. Sasa wakati alikuwa akitembea tukijaribu kumhoji na kumuuliza, anasema mke wangu ameenda ameniachia watoto wananisumbua huko nyumbani.
sina amani. Jumbe ariyo nyaka ne wang' tesendo bila mamawego e kaunti ma Homa Bay, jopuonjre ma ka tiegruok mamawego koro ywago chal marach mar arita magiko ni medo rochore e gwengego. Kwayo mar jopuonjrego en ni mondo piny owacho yie oger tesendo bila machielo mar konyogi kaachiel gi jodak malworano e yor arita. Magi timore e kinde ma chije mitudo kod wang'o tesendo bila mamawego ogeng'negi e boma ma Nairobi. Efi Nyakidi nigi ler mathoth. Tarik 3 dwe mar 7 higani e kaunti ma Homa Bay, ringre rawera kendo japuonj Albert Ojwang nochopo e gwenge mamawego makowe dalagi. Rawere kod jodak nowuok oko kar kwangi kendo ting'o ringre mare ka gikadho tesendo bila mamawego nyaka dalagi ka koth. E kindego mach nomuoch kendo wang'o tesendo bila mamawego. Jumbe ariyo tok matimore, jopuonjre mag tiegruok mamawego ywago rochruok mar arita e alworano, ahinya to e kindegi magiikore ne timo penj margi. Kaluwore gi jatend jopuonjre ka tiegruokno Ephraim Were, nitie jopuonjre mosema gigegi kaka simbe mag ong'we yamo chal moseroch ahinya chenro mag somo. So the duration nyaka ne police station bed maonge mawego nyaka sani. Wan ga number of students ma osema simbegi mpewa sani students mon go sani we are almost approaching exam. So students ok nyal biro for preps, students ok nyal biro for dons. Sani they are forced mondo megidog e yot as early as saa 3 or saa 2. Gibiro school saa 1 karach. Mangiso ni dons onge, preps onge. Ato magi jok madhi timo penj. Were omedo bende ni nitie kweth moro mosetemo monjo jodak kod mago mosetemo rocho ratich jopuonjre modak oko. Kaluwore ni chuk dar mag ka tiegruokno nyalo mana chiwo arita ne jopuonjre modak e skul. There is an old mama, jomoko nodhi omonje ode, an attempt of rape. Nyiwa there are rape cases. Recently, around 5 boys nolony duk modok utegi gi boxers. The security man school we are also trying ogisetemo, but calling any the security man school gin giri to the school compound, but we got a population of 10,000. Out of the 10,000, you don't modake school are only almost just 1,000. You modong te are commuters. They school. Within the compound to onge sheda, you have the security, but koro jomani oko. That is the problem. Rochruok mar arita e gwengego nochuno Were ka oting' mandiko ne jagoro mongirore migawo mar arita Raimundo Molo. E yote mari, Were koni jodak kod jopuonjre osebedo ka kale matek, wira ni nitie kweth moro e gwengego mabuogo ji kaluwore ni onge arita makare. Bende okwayo mondo mi piny owacho ogernegi tesendo bila kaka yor konyo bero chal mar arita e alwora mamawego. Motelo nema, ne giromo kod jaod bura mar Achuonya Dipo Kuome ma manyo kenge mag bero arita mar mawego. We've tried. On Monday, the student council Nwadhi nyaka ka Honorable Mheshimiwa Dipo over the same security issue. Nwarado kode, we talked. So maybe embe poduri to mana allocation mar CDF mondeka chak process mar gero police station. Kata ka nyalore to kata mana police mani kindugo obio team patrol at some other given intervals gotieno no kende. Minuer ka podwari to mondo tim allocation ama mondo process mar chako gero police station manyien ochakre. Nyaka sani nitie achije moko 8 manosechwale doho makahawa kitudogi gi teyo mach kendo wang'o tesendo bila noendo mamawego. Achijego nosomnegi ketho tieng' 3 moting'o monj mar njore, tim kwero mar wang'o tesendo bila kod ketho mwandu piny owacho. Motelo nema nosechwalgi e doho ma Oyugis koka nochako makgi kendo chwalgi e log tich mar obila makedo gi njore kata ATPU mayudore buore Nairobi. Nyaka sani odinegi e remand e jela makamiti maximum. Efi Nyakidi, Ramogi TV. Dwaro nitiere mar nywando jotend ute mag lamo kaachiel kod jolony mawuok kata game professionals e lweny mar kedo gi rochruok mar arita kod kwe ma osembekni kono kuom thuolo mar dweche 2 sani kendo oseweyo ji ma 6 kowito ngimagi. E twak mare gi Ramogi TV, maneja mar boma ma Kisumu Abala Wanga oseyo obila kuom timo nonro mawethweth e wi nek ma kamago, kowacho ni onge okang' malong'o mosekaw mar yango nonro mar jogo mowito ngimagi kendo chiwo ler kata forensic analysis e wi tho margi. Magi biro e kinde ma achich mitudo kod nek ma kamago to pod ok omaki. Kuom mano nojiwo County Commissioner ma Siaya mondo luong romo mar arita kwe monywando jotelo duto mawuok game matwak e wi yore mag duoko kwe ka chung od burano, kowacho ni jopiny ma game sani odak gi luoro mokalo. Ji 6 osenegi
to ng'eny gi nyithindo manyiri. Ji odak gi luoro nikech koro nek dwa ng'eny ka ahinya. Jogem gin jok mong'eni odak ga maber moloyo modhi skul ma wach na biro nego ji ka. Magi jo mobiro nego ji ka kuma giaye be wakia. Gimoro kotimre taneno kaka crime scene. Police biro to loro ka DCI biro to kawo sample, kawo fingerprint, timo gik mang'eny, ikawo swab, ikawo ng'o, iyoro laboratory to police track. Mae to kose neki to yode ni body osekaw kiongono no seik. Postmortem kako timo malongo onge. Wadwaro forensic analysis mag murders gi. Wadwaro ni en ang'o matimre ma police nyako tim mondo ng'eni ng'ani no wuok nadi titima nadi. Kata simbe jogi moko pok oyudi. Mani modwa ni County Commissioner obi gi security team mare mondo walos wang'eni gigi nyalo rumo na. Wadwaro bende med patrol utieno jogi mondo lumos gi civilian police mondo yudgi. Jatend migawo mar omenda John Mbadi okwayo duol mochung'ne tawo yiero pacho ka IEBC mondo tim makare gi pok mar omenda momigi kendo mondo mi giduok chien nengo mamalo mar bago yiero madundo e kuonde mopogore pacho ka. Olero ni ting' mar bago yiero ma kamano sani ni malo mokalo. Kata kamano Mbadi manochopo e nyim kamati mar od bura mochung'ne tudruok mag counties olero ni sirikal dhi keto thenge omenda maromo bago yiero madundo 22 ma owinjore obagi e higa ni. IEBC dwaro omenda maromo bilion 61 mar bago yiero maduong' ma 2027 kod bilion 1 mar bago yiero madundo. Lydia Okeyo miyo waler mathoth. Rokamana inyawo Milton Ochieng abiro na chiel kachiel koya liare mar od bura mano na thuolo machuok kende bang' jatend migawo mar omenda John Mbadi nobedo kod twak gi komiti marango wechego kata chenro mag counties motelo gi jakom mar komiti no Mohamed Abbas ma bende en senator ma Wajir ne girango wechego motenre kod accounts mag bengi ma osebedo kakelo fuere ahinya to e counties mabedo oseyangore ni counties duto mapacho kae nitiere kod accounts mag bengi modhuro mabende osefwenyore ni mago gin achiel kuom yorego mabende omenda mag counties osebedo kalal godo Milton na ahinya king'iyo ni sani en seche bende oganda jo Kenya osebedo kaywago pek mar ngima kachiel kod nengo matek mar wechego mombende ginyalo konyorego. Kata kamano noyangore ni nitiere accounts modhuro mabende counties osebedo godo ka tayo godo omenda kata tiyo godo e kuo mar omenda gino mabende koro nokelo liet ahinya. Kata kamano jatend migawo mar omenda John Mbadi oyango ni gintiere kod chenro makare maneno ni giduogo kanyakla gibedo kod account mano mitayo kod bengi mano ma Central Bank kaluwore gi chike mapacho kae mane mowinjo bed ni kanyo mantiere account no bende owinjo bed ni counties tiyo godo kutenre kod wechego mag tayo chenro mag county ma miyo koro ochiwo singo mare ni gintiere kod chenro makare mano ni giduogo chenrogo kanyakla kendo gineno ni wechego mag county kata omenda go kanyachiel kendo ti kod account no mar Central Bank. Kata kamano wacho ni nitiere kuonde go mabende biro yiene counties ti kod mago mitas ni commercial banks account mabende gin account moko mag bengi matenge ahinya to kotenre kod omenda moko migole pinje maoko ma samoro nyalo yudo ka pinjego ok ni thuolo mondo mi riwgi gi omenda go michiwo kod piny owacho mapacho ka miyo wacho ni nitiere kuonde moko pod biro yiene counties mar bedo gi accounts moko to mana no kende mag tayo chenro makamago. Nyato chenro go bende koro itayo koya ahinya te pinje maoko gin omenda michiwo mambalang kata donations mago winjo bed ni siro chenro opogore koro gwenge. Bende twak makamano Milton ne openja penjo motenre kod ikruok ne migawo no mar omenda kotenre kod yiero maduong' mag 2027 mano mar idhi tayo pacho kae gi duol matayo chenro mag yiero pacho ka IEBC. Bende wacho ni gin tiere kod ikruok makare kendo wacho ni ok en penjo kabende nitiere omenda katoyo kaluwore ni chenro makama chuno ni nyaka tayo ko gi 2027 kendo chuno ni piny Kenya nyaka bi dhi yiero no maduong' kabende wacho ni nitiere yiero mabende matindo mabende geto ni bende timore pacho kae wacho ni gintiere kod chenro makare
mano ni yiero go duto timore kaluwore ni gin gigo manyaka timre. Kata kamano nitiere twak mano obedo kotenre kod nengo mar yiero e pacho kae Milton, anya kotenre kod aduolno mar IBC, gigo magidwaro e kinde go mabende gitawo chenro go mag yiero e kuonde chung' od buche mopogore opogore, wards kaachiel kod counties ma pacho kae. Giwacho ni nitiere gigo mabende tawo go chenro go mag yiero ma samoro ng'iewe dichiel to jo be nitiyo kode nyadi nuoya. Kata kamano yudo ka samoketa budget mar nyiepo mag gigo mitago do chenro go mag yiero ichaki keto ni dwa ng'iew gima nyien kendo miyo ma kelo lal maduong' kendo yudre ni piny Kenya en achiel kuom pinje go matiyo kod omenda mathoth e chenro mag yiero. Anya to kotenre gi gigo mabende dware ni ng'iewo. Bende wacho ni gidhi bedo kod twak matek ahinya gi duolno mar IBC mar keto winjruok makare ni to ginang'o gini mochuno ni nyaka to ng'iewo, to ginang'o gini bende nyal tigo de kinde mokalo gigo osetigere kinde mokalo minya tigo do sani bende kaka yorno mano ni okong omenda e pacho kae kendo ne ni onge omenda motigo e yora arietha kaluwore gi pek mar gi ama bende sani koro no wacho ni kaluwore gi budget mare mano somo higa 2025-2026 en budget mageto yudo okenge mag neno ni adieri gi kungo oganda Kenya gi kungo omenda mar oganda jo Kenya kendo ok oti kodgi e yo ma ok kare. Magiduto Milton o en gin twak bende obed godo kae gi jatend migawo mar omenda John Mbadi, ka bende koro singo ni en kaka jatend migawo dwaro mare en mondo mi oloka kaka itawo chenro e pacho ka nyeto ino fuok mabende omenda osebedo kalal godo e counties kaachiel kod migepe mopogore opogore Milton. Ka intiere kod penjo. Erokamano Lydia, wageno ni biro medo chokonwa mamoko ma wabiro yudo weche manyien mabiro. Erokamano ahinya Lydia, achiel kachiel kowuok e od bura kama ne wawinjo twak manobede kind kamati mar od bura gi jatend migawo mar omenda. Ka wadhi nyime en ni onge ng'ukni moro amora e chenro duto ma kaunti ma Siaya. Maeri en ote ma spika ma kaunti no George Okode tok penjo wi kama gavana James Orengo nitie. Maluwore gi buche mathoth ma kaunti mosebed kitele kod Okode e lo gavana James Orengo. Jafwambo marwa Armstrong Osutwa miyo waler. Gavana ni kanye? Ma en achiel kuom penjo ma jodak ma kaunti ma Siaya osebedo ka penjo kuom jumbe moyo adek sani kalore gi onge mar gavana ma kaunti ma Siaya James Orengo ma oselale wang' jopiny ma onge ote moro amora mar yango kama entie. Osekawo kinde mang'eny kapok waneno gavana marwa mane wayiero gi kura, to kaka ng'ano ma ja Siaya to wane makura waomiyo gavana ni ofis, wan gi ratiro mar penjo kama gavana wanitie. Jopiny koro ywak ni apisi mamalo mogik e kaunti no ojwang'o gi ka nyithi kiye ka giwacho ni kata mana en jalup gavana e kaunti no William Oduol ne osethichiyo ke apis kendo jatend jotije e kaunti no bende oling' thi. Wakia ge deputy gavana wa nikech mane wang'eyo mane en William Oduol nogole tich. Ka ok deputy gavana monego bedni kawo tok gavana ka gavana onge to onego bedni county secretary kata chief of staff ema mako tij gavana ka gavana onge. Penjo machielo en ewi koso ratiro ewi tije bede migepe mokwako kaunti no ka giwacho ni spika mar kaunti no ema sani ochung' mar duoko penjo micholo ne apis gavana. Gipenjo gimomiyo spika mar kaunti no George Okode ma en achiel kuom jotelo mabede od bura mar kaunti no mano ma onego bedni keto nyong'ong' e tije apis gavana ema timo tije apis no. To waneno ka spika mar county assembly ema mako tije gavana to en ja legislature to gavana te ja executive, koro en onego be notimo tich mar oversight mar gima timore executive, to ane mwaneno ka kendo koro obiro to nywandore gi jo executive. Speaker mar assembly ma ema koro ran Siaya kaka gavana ma Siaya, gimoro ma sani timre Siaya waken ng'ano mariembo, ok wang'eni wan gi governors ariyo. Moko kuom jopiny to nigi paro mopogore. Giwacho ni bedo ni dongruok dhi nyime kaunti no kendo tije kaunti no timore, jopiny ok onego penj kama gavana nitie. Ka kidhi sectors, kidhi town maboyo mopogore ma Siaya ka yudo ka development dhi mbele. An kod geno ni gavana nitie tia, an koro japiny be dwaro margi maneno gavana physically no. Apano kelo kod luoro moro mosebede ni japiny be koneno gavana dwana pesa. Miaro mikwayo 300 gi kimi ka jotelo gi beringo mabor kodwa. Omiyo japiny mokwongo ng'i gino ma gidwaro. Gidwaro development se gidwaro no gavana. To spika mar kaunti no George Okode kane wuoyo wechego oyango ni gavana ma Siaya James Orengo ni e limbe mag weche ne owuon kendo ni mano ok ochungo chenro mag dongruok e kaunti no.
Omedo ni bedo ni gavana nonge okoningo mi jopiny luoro mora mora. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Erokamano nyakwa Ramogi, wakaw yweyo mokwongo migago kapok adhi e yweyo. An gi ote mar Dorinya Siaya owacho nomor ka oneno weche mag migago, kaeto moro migago chopona maler kan Baba Dogo, an Ronald mar Ndhiwa, Ojode Unga School. Baba Dogo nyoro nyok otimore maber ahinya, nyaneno kimayo ji mwandu, igo nyaka mine, ok en gima ber, kata ka en siasa to kotimore maber. Koro nyithindo ma joma wego ywaga ng'oto gin mane gikelo chandruok, ok wan gadier ni gin mane giweng'o, obila pod nono wechego. An Lawi Wuod Adore kantiere Rinya, awacho na TV yo makare gi jogem Kanyadet duto. Ng'ama nego nyathi ng'ano onego tieke. An Ager Brenda Kani Vinsha, nyathino to wuon mare monego. Milton aneno migago maler e dala mar Awendo, ma Benta nyargi Ja mar Bala. Hello Milton, awuoro kaka inego ji, but Rarieda School ok aneno gimindiko maber. Kaeto mogik kanyo wacho ni Morris Dianga wuod Kamgundho wacho ni Milton, aneno ni maler e odaka asiro weche mbadigo ne IBC. Wakaw yweyo kik idhi mabor, waduogo bang' thuolo machuok. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kod Wangeso Kangeso, Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Vicky, Wuoda, ang'o marach kode? En ang'o marach kode? Bang' nyisowa wach moro maber kamae, en oloka kitede chiel. You'll build trust by me knowing that you're actually not interested about my title. If you're just saying hi to me while you're looking at my shoulders to see who else is the biggest or the big shot in the room to say hi. I don't think that can be achievable or that is normal, because let me tell you, your body will just shut down. Your body will just tell you no. Even your emotions, you can tell when they're not in check. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nyado Stars nege kwalo thuma, Musa Juma no kwalo thuma. Adier makende en ni wuon thum mar Adhiambo pod ngima. Ramogi TV omanyo kendo oyudo wuon thum. Corridor Man kata Othoro Ng'ong'o mane otelo ne Siyenga Dynamic Band. Koro jog no kawo stage performance mana kaki wacho no gidhi gi record. Ng'ama no wero gino ka ng'ane ma no dhi were kendo ka Musa.
Tudri gi Solomon Atito Kafaya tich abichni e chenro mar ng'ejo thumbewa kochakore saa 2 okinyi kendo wanuoye ngeso saa 5 okinyi. Sende minena sino goyogo an mane nandiko tichode monyage mwado gi pacho masadijo yoro tonyir mabeyo gwena kakalo. Pata wimbo huu kama sikiza tuni yako, dial *811*343#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. You're blessed and have a blessed time. Erokamano ahinya kwa Ramogi. Wadhi nyime. Lipot mar riwruok makedo ne ratich oganda Transparency International yango ni kwan maduong' mar oganda jo Kenya tinde ok chiw lipode motudore gi weche mag asoya ni mar gionge gi yie gi migepe manono mibadhi. Kara kamano, kwan mar lipode mosego e kind higa 2017 kod higani yangore ni omedore. E higa mar 2017, atamalo 17 mag jok manoda dhogi oyango ni ne gigo lipot e weche mag asoya kipimo gatamalo 6 manogo lipot higa 2017. Lipotno yango ni bad migao mar obila, migao malo kod mago mag chiwo obok mag wuoth e moko kuom mago machamo asoya mang'eny. Bende oyagore na asoya ma ithoro chul e doho en kar Sh18,800 kamano ema ni malo moloyo migepe duto machamo asoya. Bang' welo mare mane en jaod bura ma Ugunja Opiyo Wandayi kaka jatend migao mateko pachoka, jopiny e kar chung' od bura ma Ugunja osebedo kod thuolo mahao higa achiel maonge jaod bura margi. Kara kamano, koro ginyiso ikruok margi e yiero madundo mowinjore otim kono bang' commissioners mag IEBC chamo muma kendo chako tich ayanga. Kaka jafwambo marwa Steve Biko leronwa, jopinygo okwayo kwe e kinde ma campaign mabiro chakore mar manyo jaod bura manyien. Kom od bura ma Ugunja dodong' nono tok jatend piny William Ruto walo mane en jaod bura makono Opiyo Wandayi kaka jatend migao mar teko e sirkal man Manyuanda higa mokalo. Jopiny e kar chung' od burano wacho ni gisebedo kod fokalre kod onge mar jatendgi gino mosethiro chenrogi mag dongruok ahinya te sekta mar ohala mane jaod bura machon kete omenda mar bugo ohala. Okwawinj maber nyaka nyowa chak bedo maonge MP. Kinde manene wan kod MP nitie kaka honorable Mr. Opiyo intellectual mawon mogo ne miyo wagagi moro kaka war jo halantie kaka Opiyo nene bugo wagagi moro kata twaholi ohandwago to nyaka nyo koro wabed maonge MP okwan maber ahinya kata mna koka yuto koni waneno ko handu opodho okwanyali yude gimoro mwanyalo bugo go ohala kata mna koka liete ka ng'ato nigi sida kaminyalo ringo kichome onge. Wasebet aminga kawa onge jatendwa manyalo dhi ochoro weche magwa machando wa malo kucha. To nyocha wabedo kod mor sana kwa winjo no oseyier duol matayo yiero IEBC. Bang' commissioners mag duol matayo yiero gi kiew, IEBC chamo muma kendo chako tich ayanga. Jodak ma Ugunja koro kwayo duolno mondo luong yiero mapiyo mar reso gi midhiero mar dak maonge jaod bura. Yiero awadwa ni kolewa inya to bed 3 months. Kalure kod kaka nyose yier jatelo mar IEBC. E kinde no negi kwayo kwe seche ma campaign biro chakore mar manyo jaod bura manyien. Koro sani nyose yaun wanyalo yiero MP marwa ma Ugunja constituency. Ana wacho kenda nuoyo kama ni wan kaka jo Ugunja wan wadwa ni mondo wayier gi kwe kata mana ana wan kama chung'ie ni okang'e na bro yiero ng'a kata ana wan kaka nya Mombasa benda romo chung' anyalo chung' mondo yiera MP. Koro in ng'ati mibro yiero no in nyato gi wadwa ni wayier gi kwe ok wadwa ni mondo wadhaw ok wadwa ni mondo wagore ok wadwa ni mondo wayany ng'ato ni ojende kata jopiny kik wabed jok mayie mondo ti kodwa e lweny mag gromo na moko mwandwa
kaka jo Ugunja kethore. Omiyo kaweyo gimano to en ni wadhiuru yiero gi kwe. Ewi mano, gioro te ahinya to ne josiasa mondo kichre gi chien mar miyo gi thuolo giwegi mar yiero jatelo manyalo tiyo negi e yor uyanga. Akwayo jotendwa mantiere e gwengewa ma Nyanza kik gidonjre e yiero ma Ugunja. Gimi jo Ugunja thuolo mondo jo Ugunja oyier ng'at ma gihero gi chunygi. To weche mag chuno ji kod jotelo wan kaka jo Ugunja watamre. To warangru jatelo manyalo tiyonwa maber, ok jatelo mosiewnwa ni ema otinwa, nikech wan ema idwaro ni mondo wan ema wadwaro mondo tinwa, ok wadwaro mondo watini jopiny. Omiyo ka amedo siro kuom weche mag IBC moseyier mondo mi obi okonywa ka, yieuru mondo mi ng'at ma jopiny oyiero mokalo mano e ng'ama oland. Kombor bura ma Ugunja oseywayo jochung' mohewa auchiel ka giduto giikore mar biro rakore debe ponono IBC oluongo yiero. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Jatend migao mochung' ne jotij sirikal Geoffrey Ruku ogolo kiondko e chuny jotij piny owacho matiyo kuonde mongoro kendo mangima tekie e wi mbalang' monego chulgi kuom tiyo kuonde ma kamago. Ruku nowacho magi e seche manodhi pogo chiemo kod gige nindo ne jogo manokale matek e lwet jonjore kod jokuo jamni e kaunti ma Samburu. On behalf of the government of Kenya, hakuna mwananchi hata moja wa Samburu ama wa eneo ile ingine katika Kenya mzima ambaye ataaga dunia juu ya kukosa chakula. The government of Kenya is preparing and is putting plans to have strategic food reserves enough for each and every person who is facing hunger in the Republic of Kenya. Mombasa, jana nilikuwa kwa Nyeri asubuhi mapema, nikaona tuko na ulegevu, nitahakikisha ya kwamba we are going to develop an app, a mobile app for each and every public servant in the Republic of Kenya to ensure we are at our workstations and we are transparent and we know everyone, all our seniors, from the president all the way to the tunanjua yuko kazini saa ngapi. Lipot mag somo mahigani nyiso ni atamalo 35 mag sikunde secondary onge gi jopuonj kata achiel mapuonjo science kod mago makwano. Bende oyangore na atamalo maromo 21 kende mag jopuonje sikunde primary mag sirikal ema yudo thuolo mar timo somo mag science. Kalipodno bende onyiso na atamalo maromo 48 mag nyithindo e sikunde mag sirikal noyudo thuolo mag tiyo kod kar timo nonro. Lipode ma kamagi osekelo paro mopogore opogore kaluwore gi weche mag somo mag science e pacho ka mangima, ka koro jotim nonro ma pacho ka idwaro ni mondo ket okenge moromo matiyo kod kuonde timo nonro e bero sekta ma somo. Conducted a survey in November last year. At that particular point, the number of teachers in junior schools ranged between 1 and 12. The median number was 3, so majority of the schools had actually 3 teachers posted. And that meant that these 3 teachers will have to teach multiple learning areas and multiple classes, and some of them had to teach areas they were not trained in. At that particular point, we had only 21% of the teachers in our public junior schools being STEM teachers. To improve the effectiveness of the teacher, the Commission has also come up with strategies that we believe are a game changer. One of it is the online appraisal that they do it timely. We have an online appraisal where the teachers are supposed to create standards, set targets, then after they have set the target, they can be appraised by the deputies, countersigned by the field officer on the ground, and we can be able to account to some extent that we know what the teachers are doing in school because of the appraisal system that are there. We realize that there are gaps in secondary school. There are 9,750 secondary schools in Kenya. Of those 9,750, 5,000 schools, of those total number of schools, there's no learner who selected those schools.
So over 1.2 million learners were expected to transit. None of these learners selected 5,000 of the secondary schools. Riwruok mar oganda mong'ere kaka Development and Community Empowerment kotenore kod oganda dhi nyime kod kedo kod rochruok mag arita mag oganda mosebedo ka medore kuonde kunyo mula e kaunti ma Migori. Jafwambo maro ma kaunti ma Migori George Juma nigi ler mathoth. Kada bed ni kuondego mag kunyo mula osebedo mago mag nweng'o mag oganda mathoth e kaunti ma Migori, ywak bende osewuok ni kuonde kunyo mulagi bende osebedo kuonde matogo mag oganda mathoth koro osebed ka irocho kaluora bende koro kethore. E okang' mar ratich oganda matiyo kuondego mag kunyo mula, riwruogno mar oganda maong'ere kaka Development and Community Empowerment kata DES ochako chenro mar tiego oganda ma odak e kuonde kunyo mula kod aluora mar kuondegi mag kunyo mula e yo mar ratiro mag oganda kaachiel kod aluora. Do nitiere bende ratiro moko bende mirocho mag ji e kuonde mitime mining. Achiel kuom ratirogo kopogore gi mar nyithindo, mine bende neno pek e yore mag gold. Moko kuom gigo eko mariwruogni kawo tende kod oganda ma odak e aluora mag kuondego ma ikunyo mula koro geto tieko e kuondego mag kunyo mula gin moting'o mako yiemo mondiki rawere manyiri kaachiel kod ndiko nyithindo tije. Nyithindo matindo yudo ka we skul ka dhi tiyo e gold, to gold ok en gima last for long. Gold en gima ndalo ne tin, ok onyal tero nyathi nyaka chieng'. Koro nyithindwa gi osebedo ka hinyore, iyudo ka nyathi matin tiye gold matek to gimo yudo bende onge. Donna Dienge, menja ng'ad rieko, riwruogni mar Development Community Empowerment, wani bedo ni oganda ok oseng'iyo ting' ma gintiere godo e rito ratichgi kaachiel mag jowetegi ema osemiyo ratiro mag oganda pod irocho e kuondego mag kunyo mula. Mang'eny gin gik ma kowachi to kelo koko, to wadwaro ni mondo community kawuoyo to gimanyo solution kata gimanyo yore ma ginyalo konyo godo gweng' gin giwegi, kaeto koro waluongo teko ma oko mondo konywa mondo wawach wechegi kanyakla. Koro mae momiyo wadwani wapuonjre ni ere kaka wanyalo rito gigewa machalo pige, bungewa ma wan godo. Adienge wacho ni kwan nyithindo mathoth mawuok e aluora ma ikunyo mula weyo sikul kendo donjo e tich mag kunyo mula. Nitiere nyithindo ma ok dhi skul nikech gidhi kuonde mitime gold mining. Kethruok mag aluora bende koro osenenore e aluora mag kuondego ma ikunyo mula bende en achiel kuom gigo eko mariwruogni mar Development Community Empowerment geto tieko ka gitiyo kod oganda ma odak e aluora mag kuondego mag kunyo mula. Gibedo ikunyogi kuonde moket sites magi oket along kuonde ma pige ga wage chakore to mage pige motiyogo kendo madhogo watiyogo koro gi sechege ok wanyal modho pi. Kiwuotho tiyudo bugni manyalo nego kata ng'ato. Sainede madongo dongo gin oketgi kanyo, iyudo ka areas go gimako to gin gi chemicals eigi. Sama gin gi chemicals eigi giyudo ka nyithindo idhe kendo tuge, iyudo ka koth chwe gimol ka gichika ora. Oko bende pigego ema gituomo giluoko go sande, koro iyudo ka most of our people are seriously affected. Tiere chemicals mang'eny ma koro sani dwa tamo jowa tiyo kod pige maler. To segiki okang' ma koro pige kata ore mantiere kuondewa ma watime goldi, jomoko ole chemicals kendo kata jamni magwa ok nyal bedo gi ngima maber. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jodak ma Mosoriot e kaunti ma Nandi ogolo ywak kaluwore kod yulo e chenro mag loso apeyni mag gwengego. Gilero ni deko mag gedo mag apeynigo oserocho ahinya yore mag ohala ka gimedo ni sirikal nosingo mar loso apeynigo kaka yo achiel mar neno ni gwengego odongore e yore mag ohala kendo nyaka gisani omenda mag loso apeynigo pok ogol. Jodago koro wacho ni girito gedo mar apeynigo ni mar chenro mag wuoth osebedo ka rochore kinde ka kinde nikech chuodho. Mimi ni mwanabiashara. Hii mambo ya hii mawe imetuharibia biashara sana. Niko na hoteli na kuna baa, watu wanaanguka, tuko na shule, wanafunzi wanaangukia kwa mitaro. Kama hakuna maendeleo, watoe hii mawe, tubaki tu vile tulikuwa. Njia tuliona baraka ambapo waliposema ati kuna njia inakuja jengwa Mosoriot lami kila katika senta hii, lakini imekuwa maajabu. Kwa sababu gani? Lami wameanza lakini kila mahali ni mawe.
hata wanabiashara hawafanyi biashara yao kwa amani. Kwa sababu gani? Kila mahali ni mawe, mitaro imechimbwa, mitaro ambayo hata sisi kama wakaaji tunaumia kwa sababu unaangukia kwa mitaro. Sasa tumeshindwa nini, naendelea na Mosorioti. Kama kuna siasa mfanye siasa, lakini barabara mmetuwekea mawe miaka ngapi hapa hivi? Karibu miezi ngapi hatuna hata kutembea, viatu atutembee vizuri, tunaanguka. The problem we have here ni hii mamawe wameweka hapa. No passage, no whatever. See, I'm working with a company called the traffic company. Ndio hii lori imesimama hapa. Haiwezi kafika store juu ya mawe. The reason is why ikienda kuna damages. Ukijaribu kuenda the other side, problems. What was going on with this company? Erokamano kuom medo kete Ramogi TV. En thuolo mar kawo yweyo mar ariyo. Kapok adhi e yweyo, asoma ne moko kuom ote ma bende aneno kosechoponwa ka. Ramogi TV ler. Amoso joka Mr. Luoch te, Masha non mar Rusinga, kaeto Morris Dianga wuod Kamgundo owacho ni oneno e yo makare. Liz kawuok Oleny wacho ni Ramogi ler ndi. Kaeto machielo bende ni Cardinal Paul Amani Kaholo wacho ni ne odisiaya kendo chopo ni e yo makare. Richard Kaha Kumungu wacho ni Ramogi neno maler mokalo. Kaeto Grace Min Twins mar Luanda wacho ni chenro dhi makare ahinya, to puoyo Ramogi ndi kuom kelonwa weche manyien gi dhok mwawinjo. Machielo bende wacho ni aneno Orengo tipenjo ni en kanye. Mano ne picha machon. Mano ne picha machon kani wacho ni Orengo. Ing'eni e fwambo ka kidwa loso kuom ng'ato tikelo kata picha ne machon eka ji ng'e ng'ama iloso kuom. Nikech aparo ni mano sigana mane penjo no Orengo ni kanye nikech speaker okode matayo chenro mage. Koro kani nene kanyo to mano ne picha machon. Otieno Nyakwaro Mbogo owacho ni wan bende waneno wang' jowi ka wantiere gi Masi. Kaito Mabau moja deno mar Game Got Regea owacho ni Ramogi TV ler mokalo. Pascal Olajo gi Paulino Olajo mar Kabondo Nyasore School erokamano wacho nanu neno akachiel gi Mama Billy gi Min Osiso. Asante sana, wachak wakao yweyo machielo waduogo bang' thuolo machuok. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Ro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo. Kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jawala ok nyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu.
Tich Ang'wen ka Tich Ang'wen chakre saa 1:45 otieno. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Duto teka unusie gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyuome. To kata arus mare ano ka bibiro. Ere kaka ininyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparo ni en mana kende ka. An ka mora achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunje adek. Osiep. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Mobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand gimagi mopondo. Siasa ka ng'amoy waye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuno. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga. Tich Ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Ot iduso kod goro kata gige nyadhi molos mabeyo. Kata kamano, adwa na bed gi museum mara nikech gigi magi ok gik mabar wako pile, ok arwakgi. En gimoro kanyo to mit abile kasebile to iketa chaka boy mamita ka. Ma en ot ma odusi kod lewni, ogute kod gige rwakruok molosi e rang'iny mamalo. Ne irwako law man kod nyinge. Irwako law ma kata ka ng'ato somo to somo nying law no. Sami Wamuri Sape ma wuod Seme wacho ni ma en gima manengone ni malo kata odoko ni jomoko to kawe kaka nyadhi ma oledhi ni e iye. Kapo ni hero twech to kendo kata kapo ni hero gimoro gino kata beche tek nade gino bro chuni ni nyiewe. An anyalo save pesa ta yie nindo kata kech. Simfros Okinda kelo ni sigana mar nyadhi mar nengo chieng' ngeso saa 1 gi saa 3 otieno. Kakoro wadhi e tuke ni jatend piny William Ruto osingo mar biro chung' gi tim mar adhula mar Kenya Harambee Stars e kinde gi matuke mag CHAN dhi chakore tarik 1 dwe manyien. Tugo mokwongo idhi go e piny Tanzania ka Kenya dhi go e tugo mare mokwongo tarik 3 Kasarani e kindgi kod Democratic Republic of Congo. Ruto nyodhi chwo wang'e tich madhi nyime alap ma Kasarani motelo ne tuke mag CHAN. Harambee Stars tiyo ga alap ma Kasarani Annex kaka pawgi mar orako ka alap ma Kasarani nochiwo ayanga ne kamati maloso chenro mar CHAN e pacho ka juma mokalo kamano mar Nyayo nyochiwo ayanga odiechieng' manyoro. That was perfect. I can use your. Jatugo mar Kenya Aldrin Kibet oketo koke orak mar higni 4 gi tim mar Celta Vigo B e piny Hispania.
Mairi en okang' mabende nondiki e mbui mar klabno kakoro dhi gocho ne timno nyaka higa mar 2029. Timno opako lony ma Kibet nigodo kaachiel kod chia mare ka giwacho ni ne ging'eyo Kibet e kinde tuke mag laro simbo mar Afrika ne rowere manie bwo higni 20. Nochako gocho e skul secondary ma St. Anthony Kitale, kama bende timbe mathoth nofwenyo nyalo mare mar adhula mochako tudore kode ka dwaro ni mondo